Machiegni koromogi weche manyien ma kagi kacha chakore sani. Nyinga Simfros Okinda. Jatend piny William Ruto donjo odiechieng' mare mar ariyo mar limbe kaunti ma Nairobi. Jatend piny osidho gedo mar klese 12 e skund sekondar ma St. Teresa e kar chungo od bura ma Mathare. Kaka yo mar siro chenro mar somo ne jopuonjre, osingo mar nyiewo masin manyalo tedo chapede milion 1 e odiechieng'. Ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashini ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Hapa niko na mama wetu wa county, Mama Esther Pasari. Basi gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashini ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Hapa niko na mama wetu wa county, Mama Esther Pasari. Jaga bajete pacho ka Margaret Nyakango wacho ni nok mar omenda en achiel kuom gigo ma osemoro apisi mare dhi nyime gi chenro mage kaka owinjore. E kinde mane ochopo e nyim komiti mar Senate mochung' ne omenda, Nyakango nochwalo ywak mare ni e kinde moko chune mondo mi otim chenro moko nus kaluwore gi nok mar apise kata omenda manyalo konyo e tich. Kata kamano owacho ni chal ma kamano ok bi mone timo tijege kaka katiba dwaro. My office will continue to undertake monitoring and reporting on the implementation of government programs and projects at the county government level. Due to inadequate funding, my office has not been able to monitor the implementation of projects at the national government level. From the foregoing, the budgetary provisions, and here I refer to the control of budget limits in the 2025 budget policy statement, will be vital in ensuring effective implementation and reporting on the implementation of government policies. It should be noted that in subsequent years, additional budgetary allocation to the office will be important in ensuring that the office plays a more expanded role in the realization of government policies and agenda. William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga okwamo ket maino margi e dwaro mar jopiny e kinde ni magi chako tiyo kanyachiel. Okil Kamaloka Willis Otieno owacho ni winjruok e kind Ruto kod Raila ber, mak mana onego giti kod thuolono e tiyo ne jo-Kenya. Omedo ni Ruto kod Raila onego kuong gi duoko chien osuru ma jo-Kenya chulo kendo duoko chien nengo chiemo. Kopogore gi mago, Otieno bende dwaro ni joma nonegi e kinde ng'anyo mag Azimio kod mag Gen Z oyud ratechgi. Okil Willis ne loso Uranga, sub-county Mayala mantiere kar chungo od bura mag Game, kosingo mar chung' ne anyuola mane yudo hinyruok e doho nono maonge chudo. Ruto and Raila Odinga sign a cooperation agreement, which is good for the two of them. But the only thing that we demand is that the number one agenda in that cooperation agreement should be the best interest of the people. Number one, the price of goods must come down. Tax must come down. Number two, we are insisting those who are killed last year during the Gen Z revolution, those who are killed, they must be compensated. As the government maps out the route of the SGR, that mapping must take into consideration the interests of our people. We have often seen Willis where projects are done and then our people remain crying for compensation of their land. We are saying that money must be set aside as that inventory is made, and our people who may be touched on that route must be compensated in time.
Jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumu osiro girimiti mar tiyo kanyakle kind duond bura no gi duond bura mar UDA kage wacho ni winjruokno biro kelo dongruok mathoth e piny Kenya. Jotelogo mag ODM kotele gi jakom mar duond bura no e kaunti ma Kisumu Paul Akeyo oseyo jotelo mapingo winjruokno kage wacho ni Raila Odinga ok ondhogo ng'ata kendo donje sirikal oyawne jotelo duto. Bende jotelo nyiso morgi ni ogirimiti ma kamano dhi keto e tim dwaro mag lipot mar NADCO mar kelo ber e thurka. ODM ok wane gimomiyo Kalonzo wacho ni Raila ondhogo piny to gigo mane obchego ema Raila nobedo piny gi Ruto ka gikete lwetgi mondo gigo tim. Omiyo wan wakwayo johera mag ODM sana jokanyanam ni wabeduru gi kwe to wang'miuru jakom time mondo o implement gigo kendo wakwayo wate ni wariwe kamoro achiel nikech adiri makende ni sigana wacho ni Raila Amolo Odinga pok odhiga oko kata pok owacho gima miriambo. Anga dier ni gimoneno kobede ei kisima piny kata mana yien mar stima to kapar nyalo neno gino. Waduto wariwre mondo wadhi ka wang' achiel wasupport ma wang' achiel tariwre gima Seth Kango wacho. Kik wagore ijirendewa modak machiegni kendo kik wadonje e weche ma ng'ato nyiewo ji 4 kata 5 ni mondo kel koko. Moko MCAs e kaunti ma Nairobi seyo mokalo johera mag tim mar tuke adhula mar Shabana mayande ogoyo koko ne jatend ODM Raila Odinga chieng' Jumapil. MCAs go mathoth gi wuok e oganda jo Abagusi ne osiemo wang' jotelo makono ma ichich godo ni ne osiayo johera go mag Shabana. E sechego bende gilero ni gichung' motegno e tok sirikal monywando duond buch ODM gi UDA ma otele gi jatend piny William Ruto kachiel kod Raila Odinga. Ya vile mliona juzi hata Shabana FC ili condemn hii kitendo ya yenye ilifanyika Kisii. Na tungeomba jamii yetu hii wakati sio wa siasa. Wote tukue nyuma ya chama ya ODM ambayo imetushikilia hapa Nairobi. Ukiona viongozi wengi hapa ni wa ODM na huko Kisii. Tukae ndani ya serikali tufanye maendeleo kwa wakati huu. So sisi tunasema ya kwamba yale ambayo yalifanyika pale Gusii Stadium kwa hakika sio reflection ya community ya Omo Gusii. Hiyo ilikuwa watu wachache ambao wako na njama ambayo sio reflection ya community kama Omo Gusii. We as the Kisii community have supported Raila Odinga without conditions. Considering what he has done for us. If I have to trigger your mind, it is during the Nusumkat government that the Kisii Chemusit road was done. When Papa was the minister for roads and public affairs. Papa has done more than our own when he has gotten a small pit. He has never been there as a president. Jokanyo sekta mar somo e kaunti ma Siaya oseyo piny owacho e wi gikruok ma kinde ka kinde lai manyien mar somo mar CBC. Kotele gi kod jakom mar kuku mar Andiwo Obondo Foundation, Thomas Andiwo Obondo, giwacho ni CBC en lai makare mar somo, kata kamano piny owacho thiro dongruok mar lai no. Obondo koni piny owacho ne ok oikore makare e tayo lai mar CBC, kolero ne piny owacho ok osebedo ka chwalo omenda kaachiel gige somo e sa mowinjore, ka bende onge tiegruok makare ne jopuonj mag CBC. Owacho magi kinde mane gichwalo kony mag gige tuke e skul primar ma Bondo Township. TBC is a very good program, but Sirikal to fellow. Sirikal fellow system, ni samoro jopuonjgi retooling ok timre maber. Samoro ji ochomo grade 9 kata sani wadhi e transition to jopuonj pok oiki. Mano failure achiel maduong' ma wan go e CBC. Mar ariyo ni samoro capitation grant monego bed ni jopuonj tiyogo ok bi in good time. To kobiro to bende samoro tin. Mano gima kopon sirikal nyalo ng'iyo to program biro dhi maber kabisa. Gik ma koro watimo kaka individuals kata mana charities gi onego bed ni gibedo program mag sirikal. Nikech CBC
wuoyo about talent. To talent jopuonj ok nyal harness kuom nyithindo ka onge investment e yore mag kits kata yore mag tools. Wan kaka skul kopogore gi somo mawabere kabisa, wasebedo kwa time maber. Kendo sports bende wanacha talent mag nyithindo. Emomiyo ka ne waketo kwayo ne jatelo, otimo kawuono, warwako kabisa, kendo wageno ni uniforms momiyowa gigo mokelonwa kawuono dhi konyowa mondo waik nyithindogi ka luwore gi CBC curriculum mantie masani. Doho ma Kisumu ogolo chik mondo geng'ne achich moro Molina Dhiambo ma jahigni 36 tesendo obila ma Kondele kuom dala par ka nonro matut pod dhi nyime ketho ma otude godo mar rocho ratich wuode. Ma en bang' tipo moro malorore e mbui ne omako achich ma kamano ka chuno wuode ma jahigni 14 timo hera kode. Tipo ma kamano mawachore ne ouso ne ji mondo oyud omenda. Kane ochwale e nyim doho ma Winam, jang'ad buche Robert Oanda oyango ni pod ibiro geng'ne tesendo obila no ka nonro dhi nyime mar yango tim makoch ma kamano. Bura ma kamano ibiro winji kendo tarik 24 mar dweni. You have an objection, and I order that it be held at Kondere Police Station cells for the next 10 days to enable prosecution to finalize the IO to finalize the investigations. So we take a mentioned date after 10 days. We mentioned the matter on 24th of this month for further directions. Gikone to rowere mag Gen Zs manodonjne gi ketho mar monjo kendo ketho kar budho mong'ere kaka Timber XO e boma ma Eldoret owe thuolo. Rowere go nomonjo kar budho no e kinde ng'anyo mag Gen Z kendo ketho mwandu e kama itudo god jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi e kinde ng'anyo mokalo kakoro owe gi thuolo kawuono. Kaluwore gi jatatije kar budho no Samuel Lemayan manoriko chopo e nyim doho kendo kwayo mondo rowere go owe thuolo koyango ni Sudi owacho ni mondo mi owene rowere go kogeno ni ne giyudo puonj kokalo kuom ketho mane gitimo. Ka bende omiyo gi thuolo mar dhi nyime gi ngima pile koyango ni kowacho ni ikgi pod tindo. Mr. Lemayan, on behalf of the directors of Timber XO, and having considered the individual responses of each of the accused persons who are present in court, and having considered the sentiments of Sonkule, advocates for the accused persons, as well as Tunen advocate, on behalf of the advocates watching brief for the complainant, this matter is withdrawn unconditionally. We're not going to follow them on any charges that were filed against them. And we've been in talks with the community and their team leaders, and we appreciate the effort that they've taken to ensure that these kids are released also unconditionally. We've had several discussions and we appreciate that. Also, we want to thank Mheshimiwa Honorable Oscar Sudi for also giving us direction on what to do and bringing this matter to the discussion, the direction that it went. Mimi ni one of the accused. I was accused number 13. Tuna regret for what happened last year June na for the action yenye ili happen Timber XO ndo tukapatikana kwa situation hii, lakini for what we have gone through tumelearn something na tunasema pole kwa Timber XO na kila mtu wenye tuliwakosea. Piny owacho koro idwaro mondo mi oket siniani e chenro mar hocho kod puonj mar paro na nyithindo madang'ne e bombe kaka yo mar duoko piny njore e bombe. Nonro nyiso ni moyo ji 200,000 dang'ne e bombe ka mohewo 25 gin nyithindo. Kaka jafwambo mar Otieno Daniel lero, jal moro manowuok e od ang'ech higni 3 mokalo ochako chenro mar chiwo puonj ne rowere madang'ne e bombe e kaunti ma Kakamega kendo kelo lokruok e ngimagi. E boma ma Maraba, e kaunti ma Kakamega, budho motwere mako wang' rowere maka kamoko kuomgi inyiso yore manyasani mag duso ngolo. Kata kamano, e bwo ngolono, roweregi imiyo puonj e wi ngima makare mar paro. E dioche auchiel koro, David Okwemba osebedo ka puonjo rowere yore mag rito ngima mar paro. David, mane obedo e od ang'ech kuom higni 3, na ochako chenro makama bang' neno midhiero ma roweregi kale. Kuna wale wanawaita kufanya mambo zao kwa sababu ya chakula, na mimi niliwaita kuwafunza
Sasa kitu kama iko kidogo tunashare kama brothers, lakini niliwaita kuwafunza, na mara nyingi huwa mimi nawaita kuwafunza. Nataka kubadilisha mawazo yao, itoke kwa chakula ikuje kwa maisha, ili maisha yao yaweze kubadilika, wao watu wa muhimu ambao wanaweza kutegemewa na jamii. Kata bedo ni gin kod midhiero mar yudo joser, roweregi nyiso geno margi mar bedo kod ngima maber e kinde mabiro, kaluwore ni puonj magiyudo ka bende oting'o tiego talanta magin godo. Si mara yangu ya kwanza, Devi anatuitanga hata hapo nje tuna dance. Hata shanchukuanga TikTok. Leo ndio ameniambia kwa TikTok mimi namba 3. Si mara yangu ya kwanza. Hanya tunanga wabaya. Fikira zao kwangu kwetu wazi. Ukituona wanatuona sisi ni wanyama. Sisi ni binadamu kama hao. Sasa hata pale niko hapa nasikia tu poa. Hata nikienda huko nje naeleza marafiki wangu kila mtu. Ili nikutana rafiki mzuri ambao kanaelezea vitu mbaya mwache. Yo kubulid. Hiyo inakusaidia. Hiyo mawazo uko nayo. Ufikirie nini kusaidia hata pale huko. Kaluwore gi nonro mawuok e bad migao mochung'ne timo nonro pacho ka, Kenya National Bureau of Statistics, ji maromo 200,000 onge kuonde dak, kendo dagni mane e bombe ka 25,000 kuomgi gin nyithindo matindo. Okang' mar okwemba en achiel kuom yore manyiso ber mar konyo oganda. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV.